ko dhi mbele ko twak moro apite iwacho ni nitiere jodongo sani gin 2.7 ma gin 6%, mano kata tamala auchiel, mano mar kwan mar ji duto manitiere pacho kae. Kata kamano kwan makamano nyalo medore kalure ni wang'eni nonro makamae nogol higni mokalo chien. Kata kamano bende iwacho ni nitiere moko kuom gwenge ma kalure kod nonro maru kaka un jogo manitiere migawo mochung'ne weche jogo ma hikgi oniang' e pacho kae, nitiere gwenge moko ma jodongo thoro kale san kata ok rit ratiro margi e yo makare. Kwang'iyo gwenge go, kit san ma jodongo gi kale en machal kose gipogore? Iwacho kanyo kaunti ma Kisii, iwacho kanyo Nyamira, Kilifi kachiel kod Kwale. Gido mana chalore in the sense ne achiel kuma tago ji ahinya ni lowo. Lowo no is a problem in Nyamira, lowo no en problem in Kisii, lowo no en a problem in Taita Taveta, en a problem in Kilifi, to other places like Bungoma and the rest be nitie, to kuma en prevalent ahinya kuonde mawacho go. Koro ji nitie perception ma ji go di paro ga ni it is a right to be given law. Law is a gift. If you, I have done a lot of work in terms of law. I'm not a lawyer as such, but I work with the Sport Disputes Tribunal, Masibere, from 2013 to date. Koro remember what issues mag law are in Zimbabwe. Law wonumi as a gift. So you feel ni koro because you nyaka mi law ma koro koko mi law no tini negi. Tingini sama jaduongo beti kaendi opuonjo nyithindo. Kose puonji to onego bene from there inyalo bedo kaka inyalo konyori. Law inyalo mi yes, to onego bene koro ka inosetere school to somo se dio time koro feel law ni kende manyaka kodi tigoro mondo ne kata wuon nego wuon is not the issue. To ken law kende. One cases ma bende jone ng'ato sebedo kanyo to cases sebedo old ne na wich kodi negi. Timore Kisii, timore Kilifi, and timore in other areas. Koro feel ni jogo konego tim negi kama hindi nikech gin the right to live. Kado ni gimoni isolation. Ino dhi oboli kanyo moboli. Koro you cannot take care of yourself because as you get old, mobility might be a problem. Okay, you move konego beni move. Kado mara rin tipo opportunistic diseases mokuma biro because of old age. Although we must be clear on one fact here, onge tuo mar jodongo. They only come because of age. Koro gikonyalo maki to there are people mabe kada 80 years to live a very good life. Koro nego bene kanyo wakonyo gimno healthy living. Healthy living in the sense ni kada go pono dia septra ni kada duoncha ne wacho ni kada septra ni wajo ni un koro konego miu ya ni kada un gituo jodongo. So these people should also be given time mondo gin bende omige mi right mar health ni. To kada go poni ngi onego bene yodo yath onego bene yedhe go bene stocked hospitals ma bene kidhi kuburo timigo kada kedhi okonego bene pango line ahinya nikech in old to more you are sick. Kaponi bene ni tuo onego bene be attended like any other person nikech you have the right to do that. Kai to mar ariyo economically onego bene in empowered. This time around the empowering the older person so that we have resilient communities. So that the community accept these people. Ni joge genjo nego beni bedo empowering older persons, building resilient communities. They know be more empower the older person to build resilient communities mudaji onene ko kara kunga to retire to put any role to play in life. Ni chon kan wadongo ni ko ni old comes with wisdom. To dande mudong tinde feel ni mano akochuno gi wisdom no gene. To wan kano bedo brought up ngeni chon nyiri matindo ne dhi ide to puonjogi wan be jodongo puonjowa kato from there wadongo maber. Problem wan ga inye bende Kenya ka and globally and because of what we call urbanization. You work from rural setup to look for what we call employment because unemployment is an issue in this country. Kolo kamano setimore punji machon men cha tinde onge you have no time mi bedo golo gide mokrango gine and the children used to belong to the community. Sani oken kamano. It is my child and my child. He paddle kanu, I paddle mine. When amara indij gimari. Kolo because of that punja onge. Kolo ko punja bedo ma onge to bedo a problem. To jodongo gikose retire bende kage doke gwen kujo. Jaduong bende ngonyisi ni as you work prepare for your retirement. Because if you prepare for retirement, this will be a problem in future. There is no guarantee.